Kwa be podi chwalo ne wuone mantiere kaunti ma Migori gi counties duto ni ber mondo mi wajiw mine odhodh nyithindo. En gino makare ka nyinyo mawuok kata na gigo mawuok e chak mar thuno nigi ngima makare ne nyithindo. Ne mine ka achiel kod wuone wamiyo nyithindo ratichgi mar dhoth. Ahinya e kaunti ma Migori, ageno ni George Batika achiel gi Walter Nyambaga biro goyo milome. Ka wadhi nyime en chenro mar keyo pi ma Galana Kulalu ma geto bero dero mar chiemo pacho ka oyangi ni osebedo kod dongruok maduong' ma biro e kinde ma jatend migawo mar pi kod ler Eric Muga ne otimo limbe e gwengego. Jatatije bodo mochung' ne keyo pi e puothe Charles Mwasia oyango ni nitie okenge mawinjore ma onego keti ne chenro no mar neno ni agete margi ochopo kare. Olalo ma Galana ma sani gedo mare osechopo 50%, igeno ni biro kelo yot e wuoth gachiel kod neno ni gige pur ochopo e puothe madongo e gwengego. We have inspected the progress of the bridge. Now we have piers constructed. We have been to the contractor's yard. He is in the process of precasting the girders or the beams to support the deck. And that is ongoing. He has done around almost 10. And we are looking forward to ensure that that bridge is completed as fast as possible to allow access to the site so that we can have fertilizer and other inputs coming in. And also right now, we're also looking to have not only inputs coming in, but the actual crop, the maize, leaving the site. Moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Kajiado dhi nyime gi puoyo piny owacho kuom duoko tend kar rito le bunge ma Amboseli e lwet Sirkal kaunti ma Kajiado kane giwuoyo e gwenge ma Imbirikani mayudore Kajiado South. Jotelogo kotelne gi gavana ma Kajiado Joseph Olelenku okoni